Paro ni nyoro wasebedo kwatimo kata kwakawo pach oganda kotenore koda weche mag njore ma sani omedore. To achiel kuom jokanyo ma en rawera mawuok Homa Bay. Kane openje to noywak ni gie thuoloni nyaka mine koro donje njore. Goons ma josiasa chulo mondo mi opang e line. To adwaro penji ni inyalo tudore nikech iwacho ni achiel kuom midhiero momiyo mine osebedo koluoro siasa en violence kata weche mag njore. Nyalo bedo ni koro joma mine bowacho ni ka njore ni manyalo tamowa donjo to wabed jonjore mondo mi wakawe. To en ere pachi kotenore gi mano king'eyo ni inbe kaka ijasiasa weche mag violence ahinya ne joma mine gi nyithindo manyiri bedo ga Adwa, malo. adwa kawo thuolo mokwongo mar kwedo wach njore. Wach njore onge kuma nyalo konyowa. Achiel, jotelo matiyo gi njore gin jotelo maonge confidence in themselves. Nitie gima odwa umo. Nikech jopiny ema idhi wuoyogo ema idhi gogo mbaka. Dhi iwuo gi jopiny. An king'iya kawuok Ndhiwa adhi e liel kata adhi e function, alor e gacha gi bodyguard na achiel ma an go gi miyo wadwa moro kata gi nyathi moro manyalo oro. Full stop. Koro apenjora ni to ka koro an miyo ema ok aluoro to kare chuogi to ji 100, ji 50, ji 1000 ma giting'o ka gidhigo koni to giluoro ang'o? Jopiny, un ema mondo ubed jothek ni wach njore ema udwaro koso udwaro wach ma ng'ato dhi wachonu gima odhi timo. Omiyo an adwa kwedo njore. Achiel, akwedo njore nikech wrongs ariyo ok nyal make a right. Piny sani obiro mok lar ga goko, ok lar gi pala, ok lar gi beti. Piny sani ilaro gobuongo. Wawuoguru oko, ogandawa mar Luo be ma oganda ma oganda man gi nyadhi, oganda mane isungo kaka oganda mane osomo, oganda mane nigi ng'eyo. Ok wanyal dok e gik moko maduokowa piny. Wawuothuru kwadhi mbele ok ka wadhi chien. So adwa kwedo wach mar njore. To kitude gi wach mine, mine uto koro awuoyonu, uto koro ae uru e wach njore ni chuth, ni chuth. Kapo ni ng'ato chuli ni ibed agun kata idhi itimri marach, Simpi ing'e ni miyo, oganda wa adwa wuoyo kodi joka Ramogi. Ng'ama miyo ne en ng'ama modest, ma kata kaka owuotho, kata kaka orwakore, nyiso sunga mar oganda. Omiyo ng'ama miyo ok onyal ok onego donj e gik moko mag anjawo maketho nying oganda kata maketho nying dala. Nikech miyo ka in miyo, nyaka ang' ibed min ng'ato. Nyaka ang' ibed mar ng'ato. Nyaka ang' ibed nyawana ng'ato. Nyaka ang' ibed chi wuod ng'ato. Mago te gin offices moluor e ogandawa mar Luo. Koro mine, uto ae uru ae wach gunship together. Nikech jomoko nyalo kawo nomiyi siling 500 ni ke idhi igo nduru, ke idhi ipamne. To jodalawa, to kosepamni, pamo no ema ang' nolokre kura. Dong' ng'ama pamoni miting'o ni samoro iting'o gi ma ji 100, to en ema iting'e kidhi e liendni, to en ema iting'e kidhi e rally ni, to en ema iting'e kidhi. Onge gima omedoni in terms of kura. To wawuor nie, sama itimo njore no, joma dhi go kura to ling' dala mos, to bende kik wang'i ni jothurwa ofuwo. Jothurwa sani riek, ong'e pogo A gi B, ong'e pogo gima gidwaro, ong'e gima gidwaro, omiyo wach gunship to ae uru. Ma emomiyo adwa nakwedi be wach mar gunship manyocha waneno kokelo attack ne Senator Osotsi in Kisumo. To bende kane ineno joka e picha, joka Ramogi kuneno joka maka joma dongo, ok gin nyithindo, matiende ni gini gisebedo ka gitime. Wae uru e timbe ma kamago. To kendo awinjo ka jomoko dwa notudi, adwa nanyisu. Goons gin a creation of the political class. Nikech nyocha anyiso ji, kudhi e functions wa, in ng'ato achiel iting'o ji 500, ng'ato achiel iting'o ji 200, ng'ato oting'o, nyocha wan e function moro machiegni, thurwa koni, Kobodo, wantie ka wan gi welo, ng'ato oomo ji 1000, ng'ato oomo ji 200. Ere kaka ma loko ni jopiny kata loko En ni lweny kura mane ma midwaro? gisiko giikore ne? To joma ikore ne lweny gi, tema wuoni e jok monego bed ni onego obed ni lweny ok otimo ang'owa. To an kapok iketho gir ng'ato, in idhi ni idhi wuoyo gi jopiny, idhi kwa kura, to lweny titero nang'o? Omiyo jopiny wan wapenjou ni to lweny ema udwaro, go agoke ema udwaro, ayany ema udwaro, go ji ema udwaro, koso udwaro agenda ma jotelo miyou? Wan kaka mine, katudo magi mine wacho. Koro winjuru gima mine wacho. Wan kaka mine, wadwaro siasa ma issue based. Midhi inyiso jopiny ni an kaka Beatrice Ogola aneno ka ndara onge Ndhiwa, ndara otimo sitima onge Ndhiwa, pi onge Ndhiwa, omiyo an apromisu ni A, B, C, D ema adhi timo. Nikech jopiny ong'e gigi, we biro ir jopiny gi koko gi goruok. To kendo Erokamano. adwa nyiso joka Ramogi Tieki mondo mi ni apenj